ne wadhi e yueyo moro madundo, Richard, apenji kanyo ni janyuol to koro nyalo pogo sa mare e yo machalo nade? Nikech par ni janyuol achiel ni owinjo bed ni entiere oko kacha omanyo ne nyathine, to nitiere jonyuol moko ma e yor manyo seche moko duogo gotieno, nowe nyithinde kanyo kod jatich kango duogo to en mar gotieno, mana gotieno. Janyuol nyalo pangore kata nyalo chanore e yo machalo nade mar mondo mi e thuolo matin ni kata jumbe matin ma nyithindo nitiere dala to neno nopuonjo nyathine values aboro miwachogo e yo makare, Richard? Erokamano Joyce. Agombo wacho kama. Mokwongo adwa make reference e Bible verses ariyo to guide our participant. Mokwongo, Ngeche 22 matindo 6 wacho ni, "Train up a child in the way he should go, and when he is old he shall not depart from it." Yani wapuonj nyithindwa kapod gitindo, to ka chieng' gibedo jomadongo to ok gibi thegre gi timbe mabeyo mane wapuonjogigo ka. Then the second reference adwa make kowuok e buk mar Luke 10 ga Luka 12 kare matindo 34, ma gi dho ngere wacho ni, "For where your treasures are, there your heart will be also." Yani kama mwandi kama kata gikeni nitiere, kanyo ema chunyi nitiere. Koro dwaro mar rito nyithindo nitie, mang'eyo ni kila janyuol mano chande mondo idwar ne nyithindo, but oromo warang between dwaro koda nyithindo. Ipogo awach ni dhi kata kidhi menyo to nitiere words ariyo mahero ga tiyo godo, quality gi quantity. Onyalo bedo kata dakika 10 kende ma janyuol o set aside mondo obed gi nyathi, to this 10 minutes o mean everything to nyathi. To janyuol moro nyalo bedo ni en ga dala pacho, en aena ga kanyo all day long, but with the era mar technology ma wantiere ni, en e WhatsApp, en e laptop and everything, mano doesn't train nyathi anything. Koro kaka janyuol oromo bed ni balance gini, oromo bed ni janyuol bedo fully intentional ni by the end of the day, ka nyathina chieng' obedo ng'ama duong', to nyathina adwaro nyathi ma ka ji owacho ni macha nyathi moth, to kama bedie an gi mor moro ni nitiere role mana play mondo nyathini obed kaka en. Koro dwaro mag piny nitiere nikech ji nyaka dwar, but owinjo wa set aside thuolo ni adwaro negi, nikech kik samoro wiwa wil. Inyalo dwaro kabisa, Joyce, ma ikel to koromo kinde mabiro chien kanyo to koro ionge nyithindo. Gik